Oriembo, Ramogi TV. Kama suru nyako Ramogi wawere kod motende kod weche mag koth kod wadonje mag lakteche kata bang' do lero ni ok owinjore sirkal okaw okang' ne lakteche mang'anyo. Moko kuom jotelo mag riwruok mar lakteche oseyudo barupe mag gologi e tich. Gavana mar kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku bende okoni gisechungo osara mag lakteche mang'anyo kendo idhi kawnegi okang'. Kaka jodito mondi lero riwruok mar KMPDU to koni mago chal ka gimibuogogi gi thuol motho kendo chakre juma manyien gidhi dok e ndara mar bago ng'anyo kaka osebedo katimore nyaka ne ng'anyo chakre. Juma achiel bang' ng'eto mar doho ni ok owinjo kawo ndamo moro amora mar kum ne lakteche manie ng'anyo, moko kuom counties osechako kumo laktechegi. Ma kama oriwo jalup jagoro mar KMPDU ma oseyudo barua ni othiche oko e tich. Tend kaunti ma Kajiado bende koni gichungo osara mar lakteche kendo gisechako lai mar kawo negi ondamo mager mar chik. In Kajiado County, we have stopped the salaries of all the striking doctors and begin a disciplinary process that is legal and that will for once finally resolve this problem. Riwruok mar KMPDU kata kamano oseyo counties mabuogo lakteche ka gikoni mano ok yienggi kendo gibiro medo ridore ne kedo ne ratiro maggi. I have always, in my work as a union leader, I've been fired more than 3 times. So they have actually delayed to do that. I would like to congratulate every doctor who has received either a Shoko's letter or a sacking letter. Put that in your remembrance album. It will show your blood streaks, your strained souls on the foot of the sand as you're struggling. Your chairman has been sacked 8 times. Lakteche gikoni apisa mag piny owacho osebedo ka loso e yo ma ok ni kare kendo manyiso achaya ne lakteche chakre juma manyien gichano dokie ndara mar ng'anyo ka bende tol manyicha gi mbeko mondo mi piny owacho were gi dwara 18 to migi achiel mar interns koro girucho oko. They are now out to chest thump and to outlet violate the collective bargaining agreement that was signed in 2017-2021. From next week, Tuesday, we're going to resume our weekly demonstration. We are now back to our 19 demands in full, in total, because we do not trust their words anymore. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha mane tuakie kaunti ma Kisumu e kinde nyasi mar kedo gi malaria kata kamano koni gisetemo chopo dwaro mag lakteche kendo ber ka gidokie tich. We have given you an offer. Of the 19 items that the doctors raised, the government has done 18 out of 19. I want to speak to the doctors. Tafadhali rudi kazini. Hii moja imebaki, tuongee, tuelewane. Riwruok mag wek tich Federation of Kenya Employers to koro kwayo piny owacho mondo tiek ng'anyo gi mapiyo mondo jo Kenya mayudo midhiero mag thieth okonyre. We also want to make an urgent call as employers from Coast Branch for social dialogue to end the doctor strike. We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being posed on Kenyans. Ng'anyo mar lakteche kawuono ni odiochieng' mar 43 nyaka ne ochakre pachoka kendo doho chano timo ng'eto ewi wach ni yudo manyien tarik 17. Judith Omondi, Ramogi TV.